no hawino chako lwar mana piny duo kendo donge ber ko bende sami madho soda kata kidhi duka no yawni soda baridi kik ng'amo yawni no dhi gi peke nyawi dipo ka okawo happy nyaka mga jwange olal gi raum kamano memba ni dhi nyime kod lero kama wa ai kod kama wa dhi ne wan kama tek ahinya kitimo pimo ne wan kama tek kuom ng'wono mar Nyasaye Jakom Raila Odinga nikech en ohero Kenya ka ahinya kinde duto ma Kenya ne akere keke Jakom osedok chien mondo mi okaw interest mar the country emobed ahead kinde te ma Kenya omoko en emirite to Jakom wachang'o kama koro wachopie ni koro kanyo cha gidhi kacha ma giloso sirkal ma wamiyo gi experts abich Honorable John Badi makoro ni Ederu Toko one called Beatrice School East Africa and Asal one called Joho motelo ne Blue Economy gi mining wayudo Honorable Pio Wandai wende otelo ne weche mag energy gi petroleum to gi Oparanya motelo ne MSMEs to gi weche mamoko attorney general bende chako bendo podnwa nyar Kano wapako ruoth ahinya nikech koro wayudo lemo moko e sirkal manyosha ok wang'yo ombulu nikech ne Jakom dwaro ni o stabilize piny adier kata king'eyo kotindo dok piny economy osechako dongore ji chako neno matunda ka kod kacha koro ni penya ni to economy ka ji ywak ni pesa onge fuku mheshimiwa mana nikech ok de obgine dichiel ing'e ni nitie gimoro ni inflation rate inflation tiende ni rate mag nengo gik moko medore e gik mochuno machalo chiemo mafuta gik machalo kamago mano inflation rate to koro kodhi malo ahinya nyiso ni jopiny hinyore kodok piny nyiso ni nengo mage medore koro ni piny sama wuoyo kodi ni nyocha wagolo inflation rate from 9.7% tok lwencha sama wuoyo kodi en 4.1% tiende ni half or something more than half ginondo mar KNBS ginondo mar mar KNBS emo yudo ka mogo ni nyiew 210 ndalo mane wating'o sufuria e wi wache sani en 70 to 100 mano dong odhi moringo half ai mano mogo mane nyepo kanyo mheshimiwa mana dola ok biro lando mogo mora but mokero aneno ka kuonde moko en 150 160 modhi ahinya 189 to moregi warundo gi siling 100 gorogoro kuonde moko siling 80 to kirege dala kucho pong gi siling 10 koro en 90 100 ting'eni jo dala kucho be ok tigi mar ofuku wane bere ofuku ni nikech ema yudo yot but anyway yudo ka inflation rate osedok piny maduong' ahinya nyaka nyocha jogi mosre stability mar a country ema miyo gik moko dongore gik moko nyalo gerore hii penja ni to e sirkand ni nyando seyaga ng'o gi dakika 2 manyago bede ni gima gombo wacho ni osiepna VOJ ni Awasi Katito Road mwaselamo kendo wasekwayo higni gite nyaka ndalo Uhuru Kenyatta nyore kanyo Mbadi okete pesa duto dhe kao $1,800,000 nogisemiyowa $200,000 mar chako tich $200,000 mar chako tich madhi timo kilomita 6 kowuok Awasi makalo Ren dhi nyime to bidhi nyaka Katito yorno pok nokete pesa nyaka nene Mbadi manyomiyowa nyaka ne piny chakre nyaka ne piny to rach aseluwe ne gunde gi jokera nyo jokero we koro we jokenha madhi go elame makoro ni kode kaito wan kod tuoke ariyo kuwuok e yor Magendo mabe giseyiene gidhi timonwa achiel iluongo ni Magendo Road mochakore Boya to rumo Muonyole kaito wan gi moro ni Ayweyo Kopon Awasi Katito Road duto tek kage chokore wadhi bedo kod kilomita 41 yor Awasi Katito Awasi Katito is 19 kilometers but koro giyetimonwa tuoke gi koro dhi choponwa go kilomita 41 wan kod yo mowuok Kibos nitie Kisumu East to biro nyaka Rabuor to dhi wuok Rabuor kanyo gibe gimeyo $1,200,000 Kibos
Kolwa ene gweng' iluongo ni Kolwa. From Rabuor odhi nyaka Nyang'ande. Koro kochopo Nyang'ande ka en go kago ariyo. Mokago mokwongo dhi kamoro ni Pombo e Kabonyo, to chako dhi mochop Nyamware mochako dhi Lendo. Kanyo be njo wasewuothe kodgi gitimo survey ging'e gik monego timie. Kaito okago ne mar ariyo owuok Nyang'ande ka kadhi Korowe koluwo Withur. Kanyo bende giseyie ni gidhi ketonwa pesa kokalo ofis Mbadi mondo bende gonwa lam. Million 200 already bende osewuok kanyo, but iome gi Kibosco biro koni. Koro dikes, koni wan gi dikes tieng' nyadiriyo. Nitie dike mar Lake Victoria manyoto mewa 350 million nitimo gi National Water Harvesting Authority. 350 million pok mwanyalo pesa nyaka ne nyolo pinyni. Kaito dak mar ariyo mitimo gi Lake Basin Development Authority nyocha gisegolo no million 60 to gidhi medo 90 mondo bed 150 million. Mago e weche mag dikes. Nyocha gimiyo 190 million mar nyiewo michele puothe mana wachocha kamano. Kaito gi feeding program makoro gimiya Nyando okanyal quantify ni mano pesa di, but an gi 45 secondary schools e Nyando. Ang'wen gito gina pewa boarding kabisa. Ma wan gi Migingo, Tieno Yo, Aero Girls, kod manager Gonjiko. Mago koro pewa gin koro gidonje program marwane. Program marwane oketa for jowa manie days kende madhi to duogo. To gin sikunde 41. Koro inyalo estimate ni sikunde 41 ka ng'ato dwa feed ni e term dweche adek. En pesa di per day, to en pesa di 5 days a week, to en pesa di kanya ka chieng' term room. En pesa moko nyalo quantify in terms of money value. Ke gikele in terms of food o gikele ni en chiemo. But ang'e ni sirkal nyiewe, ke sirkal onge puodho mipidhe gigi duto. Koro mano to pesa man ka ng'e off my head to nyalo bedo 1 billion per term. Mana me ipidho godo nyithi Nyando kende. Gisemiyowa boreholes. Nyakongo in East Kano, Waradho in East Kano, Onera ichako kuny kinyi ni na Wasionjiko nyocha wasetieko maka moro ni Ponge ginene Angoro inawasi. Gin boreholes mabendo sechiu at a tune of between 10 to 15 million. Kecha kan kunye kende en gere keto tange kati timo ne one last mile connectivity. Nikita wasi kanyo to chanduk mar ki ng'eny kabisa. Lich kabisa. Lich. To wasetemo gore kode kokalo kuom boreholes umewo kwadhe marach ahinya. Ne wachako gimoro ni Rivertex branch e Nyando. Yes. E gare boya ne gedo ne oserumo gima koro dong en mana kelo machines. Matimo embroidery, tailoring, gigo tete components mag tailoring, apparels go mondo wabed godo e Rivertex. Koro gidhi keto no pesa mondo kanyo bendo chak tich. Kaito nikech Nyando en hardship. Every month kokalo ku ministry mar Asal kata special programs gitero chiemo ne jo Nyando. Koro ok ni ne jo Flags, ne jo Nyando. Every month. Koro waziga school gi joge ogoga kambi Nyando. Ogo kambi Nyando kanyo every month. Kata sama lose kodi ni nyogi se release madueni. Niyo dhi. Just 2 weeks ago nyocha wuotho Nyando te bende gi chiemo madwe mokalo. Tina ni dwe ka dwe jo Nyando either yudo michele kata imiyo gi oganda kata imiyo gi bando. Kachiel kod gik machalo sabun, machalo ngede, machalo mattress, mamoko gi non-food items. Bende ichiwo no. Kigo kwan pesa ma Nyando oseyude yore gi te osiepna gicha nyaka nyowa donjo sirkal dong $1 billion. Koro los thuolo ma wan go ni mar broad base ni ema miyo yot koro bedo mar duong'o dhoudi gi mar manyo kony ne jo Nyando. Gima timore osiepna VOJ en niya, gimomiyo kuyo gi nomako dhod pesa higni gi te kara ne ging'eyo ni kanye mitoke gena giwenu ministry moro ikawa kaka kudwaro to kar pesa ka ni higni 63 mbali mojaluo nyokwongo bedo kacha teni no dinwa deliberately nikech ging'eyo gik manie iye ei dero no. Koro kanyo Nyasaye oyie bende jo Gen Z gi nyochalo nyawawa ka e gigo uwi kaleng' mathin to ni Mbadi obedo minister.
nyo en mana ng'uono mar Nyasaye nikech ka onge to de pod gik makwanogi dine ok miwa nikech gigo ilose treasury Poti pak ni Gen Z. wadana wach kamano yawa every cloud has a silver lining don't wacho kamano kidano ka polo duda ahinya koth dhi chwe no to dudo ka I don't know how mbadi were minister Jakomo Gwele coming mabe wanda ema polo tudu no city and by the way on connectivity Yes. ema dwana ulosie sama wuoyo kodi ni nyoge miyowa 109 million madhi nyando. Okay. Sikunde tete manome transformer. Ing'eni ndalo uru chane imiyo skunde stima. Yes. So negin kod transformer gi, but ito ka transformer no school kende matiyo kode. Nyando nyomi 109 million makori golo godo stima e schools gi iole kor gweng. Okay. Makata dweche ariyo mokalo nyicha ne wandayo biro kane wabede gwenge mag Kubura kaachiel kod Awasio Njiko. Koro nwa launch power connectivity 109 million. Tok na neno pesa inano nyaka nene nikech kata mana yudo transformer thurwa nena men okuyudi jogi noti mudino gigi nikech gima chando ka jopiny ka go simu ka ni to wan gi dak mach mudino ka wachigni gi Uganda to wane ma wan gi chandruok mar stima ka gionge connectivity koro wasani wadhi chiwe ne schools mag on called transformers kae to gichagi dhi medo wa new transformers kuonde manyo onge ma exist